Machiegni kendo, jangolo mawero thumbe manyachon mawuok e oganda dhood Baganda e piny Uganda ochako chenro mar riwo wi jolupo e dho wedhe mag Nam Lolwe. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Kokalo e miende manyachon, oganda dhoot Baganda mayudore e piny libamba ma Uganda nochopo e dho wath ma Wanyando e chula mar Rusinga, kaunti ma Homa Bay. Thuon wach en mar tiyo kod wende e bago twak manyalo kelo kwe e kind jolupo ma Kenya, Uganda kod Tanzania. When you see people come from the various places and they meet themselves here, you create friends, you also create some businesses, so it will create peace on that. Kuom thuolo malach, Nam Lolwe osebedo kod buche mathoth mag gwandruok, teko kod monjo jolupo ahinya to e seche mag otieno. There's something which has fascinated me is that the relationship between this Rusinga Island and the names that I have been seeing are very, very, very common with the names in Buganda. I come from Uganda, the central part of the country, which is Buganda. Kaka yorno mar kungo historia, oganda dhoot Abasuba mayudore e chula mar Rusinga osebedo koketo geno margi e telo mar kingi mar oganda dhoot Baganda e thuolo mar higni buora mokalo. Gino momiyo chopo mar jothum e chulano bende nyalo ting'o malo dak mar oganda kamoro achiel. Culture is culture. Culture is a strong thing that cannot be removed. Nothing can remove culture. So whatever comes in, comes and leaves culture around. It cannot take culture away. Nyasino mar jothum igeno ni biro konyo e kelo kwe mosiko ahinya to ne jogo matiyo kod Nam Lolwe e piny Kenya, Uganda kod Tanzania. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kit miende noromo oganda bang' tipo mar video mane omiye leke e mbui. Ka jomathoth ne penjore ni dipo ni mae tije koso. John Migun mane tipo omako ka kidho miel miyowa sigande ni en ng'a, otiyo ang'o, to tipo noseloko ngimane nade. Lake Bob, nam madundo mayudore kar chung' od bura ma Alego Usonga e kaunti ma Siaya. En achiel kuom nembe mantiere pachoka molos gi lwet dhano. Chenro mopogore opogore dhi nyime ei namno. Yiedhi gowo e dho wath, mine luoko rech ka jonyiepo bende chopo kanyo ka gimanyo rech. To ere kaka nolose?